Firimbi. Gisut. But aparo Victor ne jakom nigi thuolo malach. Jakom nigi chance maber kabisa. Kaluore kaka gik moko osedhi. To sa koro chopo. Mana kaka iwacho ni njane obedo higa achiel higni ariyo makoro sani wakwano mana ndalo. To wane kaka gini dhi. Kaka jakom osetimo campaign mare aparo ni otimo campaign e yo makare. Oseluoro pinje gi chiegni gi te. Ma koro gimodong en mana ombulu. Kaluore gi weche manyo wuok gi kweth ma otelo ne team mar campaign mare mano manyo wacho ni jakom osesekiwa pinje maromo 28 ma oseyiene dhi gochone. Mano information magimiyowa. Mak mana ni mano ok wanyal tiyo godo. Nikech ing'eyo Victor ni gima nyaka wach ni jopiny gi joma winjo waduto te. Ni pod ok wabedo gi rang'iny ma wanyalo yudo bende gima wachore Djibouti kocha to gi Madagascar. Information ma wan go obedo one sided kuom thuolo ni te. Aparo ni gima nyo jo jakom nyalo timo gi sirkal mar Kenya ni nyaka bedni achich kech mano gima nyo onego bedni gitim ni gi plant operatives gi jo intelligence moko i Djibouti kocha magi infiltrate gima sirikal mar Djibouti wacho ewi wachni. Nikech ing'eyo ni ok wang'iyo gima media kata ute mag fwambo ma Djibouti bende samoro wacho mana ni gikawe kaka wambe wawacho ni wakawe gi koni. Iwinja. Koro nyaka nyo gi infiltrate kocha ma State House kata log tich ma jatend piny ma Djibouti onego bedni wanie gi information. Samoro gimbe giwacho ni gin gi 28. Nikech gin to podok giwacho ni pinje di ma support gi. Koro gima wanyalo kawo ka en mana based on kaka wasebedo kwa neno kaka jakom oseluoro piny gi pinje ma wacho no osetimo ng'oa osewuok oko. To Victor ing'e ni gini tek nikech kinde duto ok yot mondo piny moro nyiedhre. Ko wacho wakaw kata mana piny Afrika ma milambo kuom ranyisi. Ok yot mondo nyiedhre ka giwacho ni wan wadhi support jakom Raila Odinga. Ochalo mania e kaka wanene ka. Ok danga anyiedhre ta wacho ni ane kind jei gi VOJ a support VOJ. Nekech ing'eyo ni pinje gite gin gi gimiluongo ni diplomatic relations. Emomiyo ombulu ni en ombulu mar siri. Nekech ponono piny ma kamae odhi owacho ni gin gi support Raila Odinga to Djibouti kata Madagascar bende nyose temo mondo mi otimang'o osergi. Koro gidhi chalo gima ginyiedhore e lela ni gin piny ni ok gidwar. Koro nyalo kelo weche mag tudruok mok ni yo makare. Nikech ing'e ni pinje gi te loko ohala. Gin gi weche mag ohala, gin gi diplomatic relations te e kindgi. Mae mamiyo gini dhi nyaka dakika mogike ma wadhi ng'eye. Aparo ni wajoma dhi telo Addis Ababa, kech ang'e nitie joma dhi Thursday, joma dhi Friday. Ting ma wan godo mapek Victor en ni kwa donjo ni to temo establish gi jo fwambo mawuok Addis Ababa kocha ni unto jo une wachi ang'o nekech sani gin bende gipando nwa kad margi. To ka wabiro e chunye ka Victor kopogore gi lamo gi gik mopangi en ni jakom oseringo ng'weye. Jakom osetiyo tich maler. Jakom osego kampende. Piny owacho mar Kenya bende nwaneno kaka William Ruto jowuok oko mar temo siro dhi mar jakom ni. Koro aparo ni kamugikini mang'eny mwanyalo wacho sani koro honge. Gima Nyasaye opango kacha ni madhi wuok. Manie gima dhi wuok. Koro luore mana gi kaka ng'ato notimo tije. To mogik en ewi wach ma paro ni William Ruto nyo temo manager nyane kiching'e ni wach yuaruok mane ntiere DRC ni nyo chalo gima nyalo kelo kikruok. Nikech ing'eyo ni pinje moluoro Kenya enya pinje ma Afrika ma ugwegi nyocha ne osewuok oko ma giwacho ni East African countries ni bang' jakom Raila Odinga. To ni neno yuaruok manyo wuok e kind DRC gi Congo ni. Koro nyo keto DRC gi Rwanda. Yes, gi Rwanda, sorry. Nyo keto piny Kenya kama tek. Nekech ing'eyo ni piny Kenya ne ok nyal wuok ni gichalo gima gisiro konchiel. Mae momi ineno ka kata Tshisekedi ne ok bi, tineno ka ok nyal terie matek, kendo Kenya ne ok nyal wuok ga strong statement. Kata doko ni William Ruto jatend Emsani jakom mar East Africa Community, to bende komachielo e wach no ne gitemo ng'iyo gima miyo ni Kenya nyaka dhi mos. Nekech ing'eyo ni chien kacha ka William Ruto nodonje telo to notemo biro gi sironyo moro ka gima nyapara mar
Afrika. To king'iyo kaka notemo goyo siasa ne kata notemo kit telo mare, notemo dhi mamuol, ni ok otemo biro gi hilo manyocha ne en godo sama ne odonji e telo cha, mondo mi jogi ne kik ne ni Kenya chalo gima dwa ting'o wiye ahinya. Koro en gima kisungu wacho na delicate balance. But kama wagikie ni aparo ni wagik kama ng'at ka ng'ato osetimo tije, ja Madagascar cha osetimo mare, ja Djibouti otimo mare, ja Komo otimo mare, koro en alamo kaka jodolo wacho. Erokamano ahinya. Senior, isebedo ka iwacho ni geno nitiere ne jakom king'iyo CV mare gi jochung' mamoko machalo Mohamed Yusuf ma Djibouti, Richard Randriamandrato ma Madagascar, gi limbe ma jakom osetimo e pinje buora mag Afrika. Fred, kani wuoyo na paro ndiko ma Timotheo mar 2 madonga 4 matina biro nyaka 8. I have fought a good fight. Yes. Oseluoro pinje mag Afrika.